Vulnerable populations. Nyakwar Ngajwang' gi sani adwaro mar mondo mi adhi achiel kachiel nyaka e apaya mano ma Thika Road kama wadwa tudre gi jafwambo mar Walter Nyambaga mar mondo mi olernwa ni en ang'o mabende dhi mbele kinde mabende odiochieng' ma kawuono piny Kenya hingo rapar mano mar 36 mano mar Sabasaba. Nyambaga inyalo mana nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni en ang'o matimore nikech motelo nwaseneno kanyo ka obila noketo arita motegno. Ang'o matimore Nyambaga gi sani machiegni? Sharon Onyawo nyar Kajira en ni koro wantiere Thika Road kata apaya ma Thika Road kaendi kama bende ineno ka chenro mag wuodhe dhi e nyime mak mana ni ok kaka pile odiochieng' ma kawuono niendi apisa mag arita kwe bet ka chal ka gima koro ogo kambi kaendi ni nyaka timne geche peksen e tielo mamalo nimar irango ni to gin ang'o gini mantiere e garini kopogore kod dhano ma lwete ariyo kod tiende ariyo giting'o ang'o gin ji adi e gari gin gi paro mane gidhi timo ang'o e dier boma mano moko kuom gik madhi nyime ma chenro ma bende koro osebedo ka dhi nyime are okinyi nyaka ne piny ru nyaka chop sechegi kendo maling'ling' ifweko mar neno ni chenro makende odhi makare maonge kod chochni moro amora e dier boma kanyakla kod apeyni mitiyo godo. Inyalo paro ni ma en saba saba kata ng'anyo mosebedo ka dhi nyime pacho kaendi ma nyadi mang'eny apaya mar Thika Road niendi en achiel kuom apeyni mosebedo kod chochni ka itudo kod ng'anyo mapek makelo ng'ikruok mag yore mag wuodhe kanyakla kod ohelni. Mak mana ni obila temo dhiyo nyime kod tiyo kod gima iluongo ni timo peksen kanyakla kod oledhi mamoko mag neno ni onge midhiro moro amora. Inyalo neno ka nitiere ka kod temo keto ageng'a kata bende kanyono ma geche ichunge ma nyaka chop sechegi oketie tuor mag obila kanyakla kod tiyo kod yore mamoko mag neno ni geche mochopo ka ogogi peksen kendo onge mokalo kod jonjore kata jogo ma seche moko nyalo biro kelo chochni mathoth. Mak mana ni gi seche gendi moko kuom apisas mag arita kwe mosebedo ka tayo chenro ni moko nitiere morwako lewni mag obila, nitiere moko ma bende tiyo kod lewni mago ma pile ka pile mitiyo godo mana kaka yor neno ni onge chich moko. Moko ma bende ok orwako lewni mag obila tiyo kod apike ka gilondo godo wuoth, gitimo godo patrol ma ka kod kacha ka giseto ni gin ng'a gini ma nyalo kelo njore. Mak mana ni nyaka chop seche gi endi arita oridi ka luruok medo dhi nyime e alwora mar Thika Road kanyakla kod Utawala. King'iyo kite mopang kagi kanyakla kod moko mag obila matimo nonro ne geche en gima osebedo ka kuom thuolo machuok. Jodito mag abila osebedo ka luorore e dier boma kanyakla kod apeyni madongo dongo giendi mar neno ni onge chochni moro amora. Motelo ne mano ne wariko wachuo wang'wa e moko kuom geche mag Mariam ma nyalo chopo 20 moting'o obila momanore motegno malich mokalo mondo gitim gimiluongo ni goyo otiklo e dier boma mar neno ni onge midhiro moro amora minyal rakruok godo motenore kod ng'anyo makedo kod mani. Bende ni ma en ng'anyo mar sabasaba mane jo kedo ne ratich oganda moko temo tiyo godo mondo mi gimed dhi nyime kod neno ni gitimo rapar makende kendo neno ni yudo thuolo mar bedo kod duond buche ma seche moko hewo achiel notimore odiochieng' ma kawuono ne mar sabasaba. Nyaka chop seche gendi ok wasechuo wang'wa e oganda mothinyore oko mar chwalo ng'anyo margi mak mana ni arita oridi kendo kata mana jogo matiyo kod nyamburko oket tesre mar hulruok yangori malong'o kapok iyudo thuolo mar kalo kendo idonjo e dier boma kama en Allsops e bade madok e dier boma mar Nairobi to kod kindene mamoko machalo kaka mago mag Ruaraka to kod mago madhi loka mar Thika kanyakla kod ng'wech nyaka yo Meru kitiyo kod apayani. Mak mana gi seche giendi moko kuom gik ma seche moko waseneno mok timre pile en ni apayani japong' kod geche. Geche chal ka gima kawuono tin to kata matin mantiere gondo itimo negi peksen e rang'iny mamalo. Motelo ne mano igeto ni seche moko chochni nyalo bedie kendo ohala nyalo bedo kod ng'ikruok kaka osebedo ka timore kinde mamoko mak mana ni kaluwore kod kit riekni ma apisas mag, mag arita kwe otiyo godo odiochieng' ma kawuono mano chal ka gima ong'uki kendo ohelni dhi nyime. Wabiro yudo thuolo mar ndonyo ng'wech kendo chopo e kar jot ma Mathare, Ruaraka, Allsops kanyakla kod alwora mar Ruiru mar neno ni onge kata ang'o gini mar neno ni gimoro amora madhi nyime wakeloni ma ok okalo kata matin. Mak mana ni moko kuom joriembo kata mana weg nyamburko mane wasego godo mbaka wacho ni ka de bed ni nyal bed ni timo kit chenro maket kod mani pile ka pile to moko kuom jonjore mosebedo ka hinyo kendo ketho mwandu nyalo bedo ni nyalo dok chien kaluwore kod ikruok ma apisas mag arita kwe oseketo nyaka chop seche gende. Sharon Ong'awo en mana ni kaluwore kod chal mantiere yienwa mondo wachak wandony ng'wech kendo wachak wamenyni kumachielo makamana ni kit arita mantiere kaendi kaluwore kod kit kaka item timne oganda e peksen kopo ni ng'ato ni kod paro moro ma seche moko nyalo gwenyore kod kaka dwach katiba en to moko kuom jodito mag arita kwe mosegogo mbaka kawacho ni giikore mar biro ngwamogi kendo sudo ko chwalogi e doho kopo ni omaki. Nyaka chop seche ni onge mosemaki. Machielo kendo ni nitiere moko kuom apisas mosebedo katiyo kod lewni mago moko yiedhi mag obila. Gin ema nyadi mang'eny inyalo neno ka ginjejore ga apiko kuonde giendi kiwene gin jo boda boda nyaka ichop kuomgi go kodgi mbaka kata gisud kumi mondo gichak penji penjo moko achiel ariyo adek eka ifwenyo ni kare gin obila momanore malong'o kendo makare mar rakruok kod kit njore moro amora manyalo thinyore apaya makani. Sharon Ong'awo yie mondo ikawe tibed king'eyo ni nanga mokwa jayiech mana e kinde ma koro miel koka dwa ni mondo odognie. Kopo ni lawo yiech e odiochieng' ma kawuono mar Sabasaba, ibiro ng'eyo mana e Ramogi TV kachiel kachiel. Erokamano ahinya Walter Nyambaga, winjo e yo makare.